Ka in e kaunti ma Mombasa, wan e kaunti ma Uasin Gishu kama pod wagoyo tach mar yudo duoko mag yiero maduong' ma higani. Kama e kaunti ma Uasin Gishu nikod kar kata kar ute chung' od bura auchiel to nyaka sani duoko mag ute chung' od bura ariyo ema osewuok. Kama ntiere ni en chung, kar chung' od bura ma Soi kama wageno ni duoko mar kar chung' od bura ma Soi biro wuok thuolo moro amora kochakre sechegi ka inyalo neno toka chenro mar golo duoko dhi nyime kendo apisas mag yiero kaachiel kod apisas mag loch nanga nyaka jochung' mopogore opogore osekawo thuolo margi mar yudo duoko achiel kachiel. Motelo ne mano kar duoko mag kar chung' od bura ma Ainabkoi ne owuok okinyi ma piny rugo odiochieng' ma kawuono. Duoko e kar chung' od bura ma Ainabkoi ne ogol osira wende kata okinyi ma piny rugo odiochieng' ma kawuono kama jalar tend piny kod otiko mar duond bura mar UDA William Ruto ne oyudo ombulu maromo 35,401 ka jalar kom tend piny kod otiko mar duond bura mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ne oyudo ombulu maromo 8,260. Jalar kom tend piny kod otiko mar duond bura mar Roots Party ngire George Lushiri Wajackoyah ne owuok kod ombulu 86 ka David Waiga Mwaure mar Agano to ne owuok kod ombulu maromo 50 kende. Mago duoko e kar chung' od bura ma Ainabkoi mayudore e kaunti ni ma Uasin Gishu. Ka wadhi e kom ng'wech mar laro kom Senate e kaunti ni ma Uasin Gishu en ni Kimei Robert ne owuok kod ombulu maromo 14,401 ka Jackson Mandago to ne owuok kod ombulu maromo 29,559. Ka wadhi e kom gavana mar kaunti ma Uasin Gishu, Kirwa William kata William Kirwa ne owuok kod ombulu maromo 772 e kinde ma Zedekiah Bundotich ma bende ong'ere kod nying mar Buzeki ne owuok kod ombulu maromo 20,455 ka jachung' machielo mar duond bura mar UDA Jonathan B ma bende ong'ere kod nying mar Kuti Moja to ne owuok kod ombulu maromo 22,708. Mago duoko mar kar chung' od bura ma Ainabkoi. To ka wang'iyo kom mar laro duoko mar kom od bura ma Ainabkoi, jaloch kata jaod bura manyien ma Ainabkoi dhi bedo Samuel Chepkonga. Samuel Chepkonga ema dhi bedo jaod bura manyien ma Ainabkoi bang' yudo ombulu 26,479 ka iluwe machiegni kod William Chepkut mane oyudo ombulu maromo 13,510. Dorcas Chepkemboi ne obiro e thuolo mar adek gi ombulu maromo 247 eka William Kiptum ne oyudo ombulu maromo 735. Lina Komen ne obiro e thuolo mar ang'wen gi thuolo mar abich gi ombulu maromo 735. Bang'e to Teresa Maina ne oyudo ombulu maromo 2,701. Mago e duoko e kar chung' od bura ma Ainabkoi e kaunti ma Uasin Gishu ka e thuoloni wagoyo tach e kar chung' od bura ma Soi kama wageno ni thuolo moro amora kochakre sechegi to jata chenro mag yiero e kar chung' od bura ma Soi dhi lando duoko. Kamae dhi bedo kar chung' od bura mar adek e kaunti ma Uasin Gishu golo duoko margi bang' ka kar chung' od bura ma Moi Ben ne ogolo duoko mare otieno manyoro kar saa 4 otieno. Bang'e to okinyi ma kawuono kar chung' od bura ma Ainabkoi ne ogolo duoko margi, duoko ma semi thuolo machuok mokalo ka kindeni warito duoko ma idhi golo e kar chung' od bura ma Soi e kaunti ni ma Uasin Gishu. Kaka ing'eyo, kaunti ma Uasin Gishu ni kod kuonde ute chung' od bura auchiel manyiso ni ka kar chung' od bura ma Soi ogolo duoko margi to ma dhi bedo kar chung' od bura mar adek golo duoko. Nyakwar Ramogi aduoki achiel kachiel nyaka Bomas of Kenya kama bende wadhi yudo ler kowuok Bomas of Kenya.